stream wa mokwongo in 2022. To en live stream mokwongo kabisa madhiye koro higani. Asebedo ka hesitate dhi live, to kawuono ero koro achoko chir ma koro an live. Koro inyalo join no, kendo inyalo share stream ni kamoro amora ma intiere. Lighting mara kia ni chal nade. Apano ber. Ani gik molos gi lwet dhano gi jokel ga kisran. Jokama gik molos gi lwet dhano jokel ga kisran. Koro inyalo nyisowa ni watch video ni koa kanye. Wan live en saa 2 ma Kenya. Kuonde mamoko keni en saa adi. Pod aneno ka ji pok odonjo, gibiro donjo. Ing'eyo ni mae live mokwongo, live stream mokwongo dhi. Be ok an kata sure ni ji adi ma dhi biro. Anyway, adwaro wuoye gik matin mana kaka topic mar live ni wacho. Luo kitgi gi timbegi. An nyar jaluo. An nyar jaluo nikech babana en jaluo. Iwachoga ni kuma babani ae ema ibende iae. Watema nena share video ni dakika achiel. Video ni beni kechokonen chat hidden why. Ani gik molos gi lwet dhano gi jochand ga ji. Chat hidden. Karo neno. Enani pok aneno ka ji obiro. Koro mano e gima chanda. We atema nena lose gi koni. Kawuono ang' no bear with me. Dakika 2 mokwongo en loso live ni mondo dhi maber. Tang'eni kosechopo tok dakika 2 to dhi yudo ka koro waselose. Ing'eyo ni an be pok adhi live mang'eny. Koro nitie kaka wambo baga. Bless you. Lakini koro gir ne en part mar kaka gino baga. We atema nena mondo ang'i anena mondo kore ka ji obed ni ji nya. Yawa mama koro dwa ketona live gi gir malich kamano jowadu. YouTube studio. Mae gimomiyo pok nadhi ga live nyaka nene. Ma podo baga. An be apuonjra to mana ni dakika 2 mokwongo ema koro ang' no bear koda. Bang' dakika 2 dhi yudo ka koro aselose maber. Kendo koro ji nyalo join. Nikech chal ni akete in a way ma onge ng'ata ma nyalo donjo. Nikech kata katemo rangora kae to be ok anyal nenra. Koro we alose uru. Dakika 2 kaselose to wadhi uru mbele. Internet be kik timre kodwa marach. Koro gik molos gi lwet dhano gi jokel ga kisra. To watema joka madonge. Nyaka watem. Ok wawen nikech koro los gi lwet dhano to gichando wa ni koro kwatem. Nyaka watem. We alosa maber dakika 1 mondo jomoko odonji. Nikech koro jomoko ok nyal donjo e live ma waketo. Obiro kendo obiro maber. Aneno ka koro aseneno gimomiyo nokonen sekete public nikech ok en ga public.
koro aparo nolosore. Jomoko koro nyalo nene, atieko dakika mang'eny. Ero uru kamano, gik molos gi lwet dhano gi baga kendo chanda, ma koro an live to ne an kenda. Yani nawuoyo kenda, kaka nakete, ne koro nyiso ni awuoyo kenda. To koro tek mondo ang'e kuom jomoko ka wuoyo kenda kata wawuoyo gi ji. Koro we arito. To kata kamano, ada wuoye joluo kitgi gi timbegi. Nitiere gik moko mane kane wadongo to ninyisowa ni magi gin gik makwero. Mama be nyisa ni en kwero, babu nyisa ni en kwero, nyithindwa be nyisa ni en kwero. Koro magi gik manadaro wuoyi kawuono. Luo kitgi gi timbegi. Some messages such as spam may not be visible. All messages are visible. Okay. Koso tinde ka ji odhi live to ji ok wuo yawa. Mera. Weche mag live gi ran koro gitamo wang'a. Setemo to tamo wang'a. Koro we awuo kenda mondo atieki. Mondo adhi apenj jomoko kaka wuoyo ga e live. Anyway, nikech koro anena ka an mana kenda jowadu. Kata gimomiyo an kenda. Atemo lose to kolosre. Pod atema lose to kolosre. Mae kaka dhi live tek ga. Okero otamore ero. Ng'at achiel osedonjo. Ero koro tiyo. Aneno ng'at achiel. Gine sebaga kama nyaka ne nende. To ng'at achiel no be nyaka ta wuoyo. Ok inyiswa kisedonjo kotiyo. Ochako wuok. Wala. Mano tema koro choro wang'a makiara go kata. Omera gini baga. Gima bagi to bagi. Ma baga. Be giri osebagi? Wang'ni obaga. Utamo wang'a. Mawachi matek wadadede. Mondo kik waketh sana, wacha nadhi dhi live for 20 minutes, 8 minutes, athaga ka gini baga mabaga. Koro wadhi change title mar video. An aduokonu mana erokamano. Nyoche denda lit matin, kendo sani to koro awinjo maber. Kendo nitiere achiel kuom jowa ma Sumbi TV kochacha be miluongo ni Puk margi Salamanda. En be sani pod dende lit, lakini en osiptal yudo thieth kendo wageno nodhi dhi maber. Be nadhi odhiambo nayudo mos mari koyo koa kuom CEO mar Sumbi TV, kendo mana yudo mos koa kuome. Joma nomosa e Sumbi TV ma nyoche nie live Sumbi TV manchoro na mos nochopo maber. To kata kamano, sani koro adhi maber kendo asechango maber koro wasechako loso. Kata sama wuoyi kodi ni waikore mar dhi Homa Bay. Easter weekend ni wan Homa Bay County. An Homa Bay pok nadhiega nyaka nene. Koro kadhiye odiochienga mokwongo pok nanyonoga Homa Bay. Wang'ni adhi Homa Bay County. Awinjega awinja, anena nene TV, lakini wang'ni to koro adhi Homa Bay County kama pok nadhiega nyaka nene. Koro manyiso ni content sani dwa chako biro kaliech. Nitiere moko be manoselosi to nikech koro ne nyaka nakaw break matin mondo ang'i kaka ngimana gi afya na dhi. Koro pok na edit gi maloso gi maber ma ng'ato nyalo neno. Koro sani adhi loso gi
kendo gidhi online, ubro nenogi. To kata kamano, gima anyalo wacho ni aduokoni erokamano kabisa. Ok nang'eyoga ni seche moko support nyalo wuok kuom joma ok i expect, ng'ama ok ing'eyo